Oimore nyakwa Ramogi juang kamora mora maintiere wakelo ni weche manyien kakoro wadong mana koda ndalo 11 to piny Kenya dhie yiero maduong' mar tarik 9 dwe mar 8 mana dwe no ero manyien gie kinde kiduol makedo kod mibadhi e pacho kaeri mano EACC dhi nyime koda timo nonro ne moko kuom jodito mabende koro nenore kata wachore ni nitiere koda mwandu mabende ok gen mag piny owacho. Bende duol mochung' ne weche go mag osara mag jotij sirikal bende koro wuok oko mar kedo koda omenda mabalang' kata mar golo oko omenda mabalang' mabende chiwo ne jod buche e pacho kaeri. Magi kachiel koda mamoko waiko ne weche manyien magi emomiyo pek. Duol mar SRC koro wito oko omenda moko mabalang' e osaj jod bura ma pachuka. I wish to assure Kenyans that NPS is and remains committed to partner and support IBC to conduct and deliver a free, fair and credible 2022 general election. Duol mar IBC kod bad migao mar obila oyango ni oselalore kendo tieko ywaruok ma oseneno e kindgi. Doho golo chik ni Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto oduok na sirikal siling milion 200 mane odonjo e aguche mar bengi e yor mibadhi. Machegni nya koronga jangero kamano kuom kete Ramogi TV parni tudri kodwa pile ka pile kokal namba matudruok mar 339 bende yudwa achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, bende nyalo achiel kachiel kokalo e YouTube. Nyinga Ochieng Emmanuel. Machegni nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo. Kawachako ni duol matayo yiere pacho ka IBC koro chano romo gi jolal kom jatend piny Kenya mar mondo mi gibed kod lalruok e wi ng'ur moko mawuok e wi chenro mar chapo oboke mag oro duoko mag ombulu. IEBC ogolo milome makama bang' ng'ur manochwal kod riwruog Azimio la Umoja mane wacho ni IEBC ochapo fomo tisini 34A mathoth mokalo kwan. Chris Owino leronwa Azimio la Umoja wacho ni okang' makamano nyalo miyo kuo mar ombulu bedo e pachoka. Kar seche mag onyango chieng' tich adek e jumani, ndege mar piny Egypt ne omole paw ndeke maduong' ma JKIA. Otese mag goyo ombulu mag jolar tend piny mag counties 18 ne owuok e piny Greece, ranyisi makende ni ikruok ne yiero maduong' mabiro ochopo e ng'iende. Kata kamano, jalar tend piny kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga to nigi ng'ur manyien ewi ikruok ne yiero mabiro. E oboke margi ne IEBC, aput matayo campaigns mag Raila e yiero mahigani owacho ni e kinde limbe margi e piny Greece, e kambi magoyo chapa otese mag yiero mabiro, agents magi ne ofwenyo ni IEBC ne ogoyo chapa form 34A ariyo machal. Azimio medo wacho ni bang' penjo, IEBC ne oduokogi ni form 34A mamoko mane ogo chapa idhi miyo agents mag jochung', joneno mag yiero, ute fwambo kaachiel gi bao ne jopiny e dheot mag polling stations. Kata kamano, Azimio ne okorwako duoko makamano. Azimio bende oyangore ne gifwenyo ni IEBC okidhi goyo chapa form 34B mar yango duoko mar jolar tend piny e yiero mar dwe manyien. Kalore gi obokeno, IEBC ne onyiso Azimio ni form 34B okochuno, kendo mano emomiyo ne ogionge kod chenro mar goyo chapa forms makamago. Tend Azimio la Umoja koro dwaro ni jakom IEBC Wafula Chebukati oluong romo kod jolar tend piny duto mar twak ewi weche ariyogo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Duol e gino manenore kaka yo mar tieko ywaruok e kindgi duol matayo yiere pacho ka IEBC kod tendo bila ogolo twak makanyakla kendo singo mar tiyo kanyakla rido weche magarita kwe e kinde yiero mabiro. Jatendo bila Hilary Mutyambai oyango ni gisetieko ywaruok manyocha ni e kindgi kod IEBC e wi jopiny Venezuela dek manyocho maki kod ramuon moko ma owinjore tigo e kinde yiero. E komachielo jakom IEBC Wafula Chebukati wacho ni gisedo maling'ling ni nitiere josiasa moko
manyie pande mag jopiny. Ne osingo mar kawo okang' mager ne jasiasa ma ibiro yudo ka nyiewo pande kuom jopiny. I wish to assure Kenyans that NPS is and remains committed to partner and support IBC to conduct and deliver a free, fair and credible 2022 general election. Finally, with regard to investigation revolving around electoral stickers recently imported into the country, I wished to inform Kenyans that the matter has been resolved. Today's meeting, as you all know, arises from the issues about the stickers. As the IG has said, that has been resolved. The issue is settled. And going forward, we have committed to work together. And if there's any issue, we shall discuss as the National Police and as the Commission any issue affecting elections. So we appeal to Kenyans to turn up in large numbers and exercise their democratic right on the 9th of August. It also come to our attention that there are some people who are going around in a few areas buying IDs from voters. That information we have passed over to the Inspector General of Police, and action will be taken on those individuals who are going around buying IDs from Kenyans who are registered voters. We appeal to Kenyans, please don't sell the ID, don't sell your right, your democratic right and constitutional right to vote. Kawadhi nyime eni piny owacho keto maino eneno ni yiero maduong' oyudo arita ma owinjore. Ma isingo ma jagoro mongirore migawo mar arita Karanja Kibicho omiyo jopiny ndalo machuok to jo-Kenya dhi e debe. Kibicho kwedo josiasa ma osiko lieko ne piny owacho tiyo kod apisas mag arita e rwayo jopiny mondo sir kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Kibicho ne loso e kinde mane timo romo kod apisas mochung' ne arita e kaunti ma Migori. Sisi kama representatives wenye wametoka Nairobi tumeridhika ya kwamba Migori wako tayari, ile deployment yote ya IBC wanahitaji iko tayari, na tuna shaka uchaguzi hapa Migori itakuwa ya amani. Kutakuwa na vurugu juu deployment imekuwa sawa, na kama tunavyosema mara nyingi kwa nyingi, kazi ya uchaguzi si kazi yetu. Hiyo ni kazi ya IBC. Kazi yetu ni kuwapea ile support wanahitaji kwa polling centers, kuhakikisha kuna deployment ya polisi, na pia watu wetu wa ngao kuhakikisha saa zile wanasafirisha materials za uchaguzi tunailinda vizuri, na ile usaidizi ingine yote IBC wanaweza fikiria inawafaa, ndio pia hao wakuwe na imani ya kufanyisha uchaguzi wa amani. Nurdin Haji jiwojo neno mudo chop edo mar chiwo ler ewi buche mag rocho arita. Ogai ma jomin buche pacho ka Nurdin Haji koni gisetimo ikruok mane oni buche ma itudo gi weche mag yiero ichwalo do kendo yalo kaka winjore. Nurdin mane loso Mombasa romo mane okelo kanyakla jogo manie sekta mar doho okoni gima duong' magi jiwo en wach joneno chiwo redo kolero ni thoth buche ithor jwang' nikech joneno tamore chopo e doho mar chiwo ler. Watatoka watu ambao wanaweza kutoa ushahidi, basi tunaweza kufaulu, lakini ikiwa watu hawatakubali ama wanaogopa italeta shida. Na ndio kwa ajili leo tuko na wale wanaitwa Witness Protection. Na Witness Protection Agency ni taasisi ambayo itaweza kuhakikisha kwamba ikiwa wewe una hofu ya kwamba ukitoa ushahidi fulani utadhulumiwa, basi wataweza kukupatia uhifadhi na kuhakikisha kwamba unaweza kutoa ushahidi huo bila kuogopa ama kuwa na hofu. The police are not obligated to obey unlawful command. If you do so, then you take individual liability, and therefore you'll be held individual culpable if you obey an unlawful order, because the law protects them.
Counties adek kamotingo Migori, Baringo kod Turkana otelo kod atamalo mahewa par e kwan mar jo-Kenya milion 1.9 man kod tuo mar chuny mar hepatitis. Makalure kod lipot mane ogol kod migao mathieth e kinde dhialo duchieng kedo kod tuo mar hepatitis. Laktar Simon Kibias mane oloso e lo migao mar thieth ojiwo jo-Kenya mondo chope ute thieth mar ng'eyo chal margi kotudore kod tuoni kendo kao chanjo ahinya to mar nyithindo matindo. Jochiw thieth bende ojiw mondo chwal puonj ne jopiny e wi tuoni kalure gi ranyisi mage ok fwenyre mapiyo. In Kenya, hepatitis is disproportionately distributed within counties and population. It is estimated that 1.9 million people are infected with hepatitis B and C, with those having hepatitis B being the majority, about 1.56. 3 counties were identified to have a high prevalence of hepatitis B, above 10%, Turkana 16.8%, Baringo at 11.9%, and Migori 10%. Great to see everyone across the country knowing the hepatitis status and those affected accessing treatment or vaccination. We can't wait to see integration of hepatitis services in the public health facilities. Naweza pata hepatitis B haraka ama kwa urahisi zaidi kushinda virusi vya ukimwi. 200 times more infectious. Hayana dalili kubwa ama ukali wa ugonjwa mwanzo wakati mtu anaambukizwa na hivi virusi. Kwa hivyo ni vizuri mtu akipimwa ajue hali yake. Wakati unajua hali yako, utaweza kukinga mwenzako. Ramogi gie sani wakauyo machuo kata kama anasomo ote mar moko kuomu ma uoronwa an Evans Okoth aneno Ramogi maler kan Thika Kiambu County ero kamano Ramogi TV Alfredo uko anja kanya doto osodo jakanyanam kata bedo ni ombulu mar paro golo ni wan malo to pod nyaka wawuogo ko tetete ching tariko chiko mondo wadhi wago kura osama kosama kawuok kwa ngige Ramogi neno maler gima kwayo en mana kwe e kinde mar siasa madeno mar mageta aneno Ramogi maler kawan gi Josinta Ramogi an George Wodo mabe aneno maler kane dala mar Migori ngero kamano George ntiere jomo bende ntiere Facebook page wa mar Ramogi ng'ato wacho kani Yola de Forest wacho ni en gima more ni chieng' Jumapil omonde pap ma Huruma orito baba na mama oroko gi duto mano chindo mar Azimio ka gibiro wuotho Albert Buya kantie Changamwe wacho neno makare omor ka koro IBC gi kweth marita kwe oseketo lere weche mopogore opogore en gi geno ni yiero bedo maber. Evans Okoth intiere Thika town Kiambu County Ramogi ler mokalo apima wamed mana chwalo siasa mag kwenya karo mga jwang kikidhi mabor pod wantiere gi mathoth mawaikoni. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doo-doos taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Every day, I thought you said a prayer. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo, e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, sa 2 okinyi, e Ramogi TV. Ni kwa Ramogi. Mahilo wende Ramogi na yetu wakilo ni manangoli. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Call Instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Jai Lieta Kani Nairobi. Ma Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane, miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode, miyo temo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, sa 2:15 e Ramogi TV. Machiegni kendo, Jalup William Ruto eng'wela rokomten piny Rigathi Gachagua yudore kamarach tok doho ng'ado ni piny owacho ong'wan omuom mage maromo siling milion 200 mayangore ni ne oyudo e yor mibadhi. Doka okang' makamano bang' yango ni Gachagua ne ok onyal chiwo neno mar nyiso ni omenda go gin mane oyudo kokalo e yore mag ohala. Simfrozo Kinda nigi lerno. Ing'eto mare Jayal Bura Esther Maina ong'ado ni Gachagua ne okolero ni doho maler kaka ne oyudo omenda no maromo silings milion 202. Gachagua men Jalup William Ruto e piem mar laro komten piny Kenya koridhi ma mwandugo ma itudo gi mibadhi. Jayal Bura yango ni Gachagua ne okopedho neno mar nyisa diera ni omenda go owuok e ohala mar mwandu mopogore opogore mane ouso ne piny owacho kaka ne onyiso doho. Gachagua ne okolero ne doho ni gin mwandu mage mane ouso ne sirikal mondo mi oyud omenda no. Bende onge oboke manyiso ni Gachagua ne nikod winjruok mar orak gi sirikal mondo mi ochiw mwandu. E higa mar 2020, doho ne ogolo chik mondo mi geng'ne omenda Gachagua maromo silings milion 202 e agulu mare mar bengi. Chakre kanyo, nonro osebedo kadhi nyime. Bura ne omaki kod bad migao ma ochung'ne luondach mwandu mag sirikal mane odino ne aguchege 3 mag bengi mane yango ni omenda ne thoro donjo e yo makelo chich e kind higa mar 2013 nyaka 2020.
Bad migao no nyocha olero ne doho ni Gachagua kod ja ohala wadgi ma oyangi kaka Ann Kimemia matiyo gi nying ohala mar Gen Enterprises Limited ne ok nyal lero malong'o kaka ne gikuno maromo shillings $202,000,000. Gachagua wuon bende koro wuok oko ka oseyo ng'eto. Gachagua wacho ni chalo ma jayal burano onindo nyakonchiel e ng'eto mare. E oboke ma ochwal ne ute fwambo, Gachagua wacho ni obiro chwalo ng'ur e nyim doho mar apil ni mar oneno ka gima ne ok omiye thuolo mar chiwo neno mare. E twak mar dayo dho jolar Compton Kenya, Rigathi nyocha omako chung' motegno ni en mana kod shillings $200,000 e agulu mare kendo oonge omenda machielo ma ilieko makagi kacha. Nyocha yuak ni none e yo ma ok nikare. I don't have billions, I have 203 million into that account. And that is part of my wealth. I'm worth 800 million minus the 200 they are holding, another 600. And I'm a man of principle, and Uhuru Kenyatta knows that. I respect my conscience. I will never be intimidated. And I can tell you, many governors today supporting Azimio is because they were blackmailed like me, and they gave in. Kopogore gi midhiero ma ojuko Rigathi Gachagua, komachielo duol makedo gi mibadhi EACC bende oduoko lob sirikal mayangore ni ne oyaki e kar dak ma Cabanas mahao eka achiel. Lobno manengo ne romo siling $430,000 manochiw ne ng'at machielo ataro mar chik e higa mar 2006 kod komishona mar lo machon Sami Mwaita ema koro EACC oyango ni oyudho kendo duoko ne piny owacho. Doho mawinjo buche mag lo kod aluora ema ogolo ng'eto mar yango ni lobno owinjore duok ne piny owacho. En lo mane oket thenge mondo bio tigodo e yawa paya ma Mombasa Road kod Eastern Bypass e aluora ma Cabanas e boma ma Nairobi. Ohala mar uso nyamburko, goyo punda kod uso mwandu mowuok e buolo gin moko kuom yore ma oseyangi kaka machije luoko go omenda moyud e yore mag maundu. Mana kaka Edwin Okoth leronwa lipot mar bad migao mamenyo yore ma omenda ma ok ler tiyo e pacho ka, koro wacho ni moko kuom jolony ma pacho kaeri bende osebet ka konyo jok ma loso mwandu e yore maricho yudo kata oro omenda oko mar thurka. E ndalo ma Kenya temo bero lwasi mare mar ohala, lipot mane ogol kod Finance Reporting Center FRC yango ni moko kuom ohelni matimore pacho ka oseyud ni konyo joma undu madwaro rwako omenda ma giloso yore moko winjore mondo donje bengi ma pacho ka kaka yore mag lwoko omenda go. Jogo ma uso nyamburko ma igolo e pinje ma oko, weg kembe mag goyo punda kod ma uso mwandu mawuok e buolo kaka mula gin moko kuom yore ma oseyangore ni omenda ma ochido kaloe. Piny owacho ni kod luoro ni ka ohelni ma kamagi ok omenye yo makare to gibiro nyayo njore kaluwore ni Kenya ni machiegni kod pinje kaka Somalia ma moko kuom jonjore odakie. Of course, the effects of money laundering is that it makes us vulnerable and it exacerbates threats such as corruption, terrorism, organized crime, and eventually insecurity, not only here in Kenya, but the region and globally. Ohelni mamoko ma ichich godo ni nyalo nyayo pando mwandugo en uso lope kod ute ma oseger kod mwandu mag miyo oganda mor kaka kwong ma nengo gi tek. Joluok mitokni kod ohelni mag dusruok ma yudore e bombe madongo dongo bende koro ichich godo. Lipodno bende yango ni jokwan omenda, obila, okinde kod jolony e chike mag ohala osebet ka konyo moko kuom jok madwaro luoko omenda moyudo e yore maricho mondo riwgi kod omenda moko e pacho ka. Josiasa bende koro ichich godo ni omenda ma gipogo ne oganda e kampen kata jamna gin moko kuom omenda moyudo e yore mag njorego, omiyo ka giyudo kombe ma gimanyogo to kedo kod njore ok bibet mayot. During the transition from the former notes to the new notes, so I thought if we gave you time to say the things you saw, it was very interesting. Car dealers changing billions of shillings. How many cars do you need to sell to be able to have billions of shillings? And all these dealers are friends of senior politicians. They are now the ones financing all these 200, 500 shilling notes arrangements in the villages and so on. I have said this before, and I will say, repeat it again without fear of contradiction. After this election, 40% of the people who sit in elective institutions are active players in money laundering and trafficking. So, do we hope that these people will actually tidy up the legislative environment?
Bengi kod riwruoge saga bende koriseyo kuom weyo fuoge ma omenda ma ok oyude yore makarego thoro kaloe, kama koro piny owacho jiwogi mondo giket yore mag geng'o omenda machalo kamago. Ne johala, lwasi nyalo medo kethre ni mar jogo matiyo kod omenda maler ok nyal piem kod johelni mag luoko pesa, kama githoro uso mwandu e nengo maketho chiro. Piny owacho ne oloko node mag 1,000 kod node mamoko kaka yo mar temo duoko chien omenda ma ok oyude yo makarego, ka bende thoth jogo matimo ohelni ma kamago thoro mana kano pesa gi e udi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi bende gikanyo no ero wasomo moko kuom duoko ka bende pod wadhi nyime koda weche manyien mag ang'ich welo. Bende Ramogi TV and George Wuode Mabei aneno ukane dala mar Migori kawan Geobote erokamana ahinya. An Christine Amondi aneno ang'ich welo e yo makare. Ramogi TV, Simfros kod Emmanuel odhi e yo makare erokamano kuom kelonwa weche manyien gi. Antiere gi Prince Guyang Sakani neno yo makare osemolo entiere Sega kendo wacho ni weche motenore kod yiero onego mak matek kendo oket ayanga ne jopiny ber kaneno adiera mantiere kamano. Agri Ajwang Komoro kiwuok e dala mar Kibereno maler iwacho ni geno ni Chebukati gi IEBC biro timo yiero maber kendo mantie gi adiera. Erokamano Ogwena Elias ka intiere paundege kadem iwacho ni inikwayo mana yiero man gi adiera kod kwe. Thoth ma bende loso kodwa kuwuok okalo e mbui marwa mar Ramogi TV. Eric Okeo Kizito wacho ni weche manyien chopone yo makare ka intiere Westlands Bore Nairobi. Imor kaka wakelo weche manyien in bende in gigeno ni IEBC biro miyo wa yiero man thuolo kendo makare. Nyakoro mga Jwang gikanyo boka yweyo kata kamano kikiri mabor pod wantiere gi mathoth mawaikoni. Enga. Life material. Don't come back. Kuro ini ramu ni okidhiot. They had already spent almost 6,000 shillings. Are you confused? Amas, I'll not cry. You've forgiven me atimoni yango yawa. Tinde gik moko change, unasaidia mtu na hakukumbuki. Kijana. Idhi gino kanye? Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malich madongo waseneno ka jawar ochungo e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Rabuon mobul. Gik ma idwaro. Rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose. Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe?
Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Waluare kuliet pa. Wamio moae turwaka. Kod moae pinje te mag Afrika. Gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Jothura an Winnie Odinga adoniso uni wan gi tich ni mwaka kikwabed joma goye mbaka to gi go ombulu tarik 9 dwe mar 8 higani an Nyabungu Nyasakwa Nyajakom abiro goyo ombulu mara e Old Kibera Primary School kogoen asayo mondu te kuom polling stations magu nikech ombulu mari emaketo waduto te e telo. Vote blue, vote Baba na Martha, vote Azimio. Ai mwenzangu, kwa siku hizi upatikani kwa simu, mara nakupigia mara busy, mara mteja, mara network issues. Ai, mambo yako ya kizunguzungu mengi. Kwani kushika simu shingapi? Ebu nieleze, kushika simu shingapi? Dial *860*412# to get Shingapi. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi Owad gi Rajabu kod Odhiambo Wuonyangege. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane, miyo bedo gi penjo mang'eny. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode, miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki, wuok tich nyaka ngeso,
saa 2:15 e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi parni higni 5 nyaka ne neg mane en jatend lony manyasani ka IBC Chris Musando. Familia mare pod rito yudo duoko kowuok kuom piny owacho mar yango gima omiyo ne oneg wuodgi kod ng'at mane onege. Familia wacho ni kata obedo ni piny owacho ne osingo timo nonro, onge ler moro amora magisedo. Kaka jafwambo marwa George Batilero, familia Musando rito gi geno ka penjo ni to nyaka karang'o. Lifunga Kobiero e kaunti ma Siaya ema wuod Kenya manoramo ni yiero ma 2017 ne dhi bedo maonge kuo mar ombulu oninde. Christopher Chege Musando higni 5 nyaka ne mudho maratipo im ngima Chris Musando. Onge ng'ata mosemaki kata moseluong nyinge kaka chich e nek magalagala no, ka familia mare pod rito duoko ni to ng'ama ne onego Chris Musando to nonege nang'o. Tarik 28 dwe mar 7 higa 2017, mana seche manok bang' wuok e twak mar telebisen kama ne osingo ni onge yo moro amora mane nyal kwalgo ombulu e yiero mag 2017, ema ne obedo twak mane familia mar apisano mane ochung' ne weche mag lony manyasani ICT ka IEBC ne onene mogik kane pok lendo mar lal mare okwako ute fwambo ka ng'ama ong'eyo ndache onge. Bang' lendono, menyo ne ochakore. Menyo mane ochwe chopo familia mare nyaka kar kano ringre joma otho ma City, kaka ileronwa gi owadgi Peter Musando. Koro si wachako gore simu wajni yawa. Ogo simu ka ore kane wadhi ane mochari City mochari mondo dhi ane to dipo nen Chris ma jogo nego keto kanyo. Adiera kane wadhi ane madonjo mokwongo ni weura donj mondo confirm ka en kana donjo kana go waga ni aloka duga chiti yawa. Donjuru nene. Kata obedo ni joluo wacho ni piny nigi raba, lit mar tho Chris Musando otamo rap piny rucho higni 5 e chuny familia mare. Gino mako mama matek kabisa. Momedo tuo idende mang'eny kabisa. Ma en ng'ama tin seche matin otho. Kech tuo koparo wuode no odhi omedo bedende obedo marach kabisa. Mobene no penjo ker moduol Uhuru Muigai Kenyatta ni nyisa uno nego wuodani to onge ng'ama oseduoke. Mama osebedo ngima rach kabisa. En ng'ama odak mana yath, ka onge yath to tho. Lakini higni 5 mokalo nyaka ne Chris ka itere ma osuptal kowuok kiny pod oywaka. Lidno pod omako chuny nyithi Chris Musando manoweyo katindo, ma bende rito ng'eyo gima omiyo ne oneg wuongi. Kane ne Raila Amolo Odinga odhi limo gi Nyayo Embakasi, ne gipenjo moluo Raila Amolo Odinga nto baba noneg nang'o. Gino pod nie chunygi nyaka sani. Wakwayo mondo nyithindo go bed kod kwe, mondo mama bende obed kod kwe. Bende sirikal ni ng'ama nonege ne en ng'ane kwe biro bedo e chunygi. Ginyalo ng'uono. Kata obedo ni piny owacho kokalo kuom mane en jatend obila mag okwach kich Ndegwa Muhoro ne osingo mar timo duto mar yango jogo manonego Chris Musando, nyaka chil kawuono duoko pod onge. To kata mana chich achiel mosemaki kitudo gi nek makamano bende onge. Familia mar Chris Musando koro penjo ni kare bad piny owacho miwacho ni raborani ere kaka ok onyal chopo kuom jok manonego Chris Musando. Kane wadhi bolo wach mane ofilne sirikal ma Kenya nyalo yiego mondo luong jo Scotland Yard kata luong jo FBI mondo bi okonywa e timo uchunguzi ni. To jatend DCI Mwero Mwiso Ndegwa Muhoro nowacho ni wan kod kich kwach mabeyo mong'e timo uchunguzi maber kabisa. Okodwa konywa oko. Ne wang'eyo ni kaka nowuoyo nodhi konyowa mondo wayud mtong'ano manonego Chris Musando. To ng'ama nonege ni gilarang'o. Nyaka wuono pod ok winjo wachno. Kakoro piny Kenya ikore ni yiero kuom Peter oonge mor. Kata kamano en gi kwayo. Piny ka onge mondo dag nyaka chieng'.
itimo kosa ni ng'ato timo ng'ato gima liche kano timore no tu duogo uleng sani koro chopo dwe mara 8 wani dwe mara 7 wadhi dwe mara 8 yiero kata yiero no okane gima bro konyago koro rabogoyo e dala gi lifunga kobiero min Chris Msando wacho ni kuome to mar wuode en mudho moime nyaka sani kendo kelo ne songa maduong' e chunye. Atuo ma adago ywak an ywak madago ka ywago udano. Kato bedo ni ndalo osekalo mang'eny min Chris Msando ma bende osebedo kod del malit nigi kwayo ka kwayo mare en ni mondo ng'ato wuoge oko onyise ng'at manonego wuode kod gimomiyo ne onego wuode. Adwaro ng'at manene onego Chris gima nonego Chris adwa ng'eyo kata ka Chris nokwalo gir ng'ato to gima ne Chris okwalo no owachna mondo aduok. Ndalo 1826 sani nyaka neneg Chris Msando kendo piny owacho singo mar yanga dieri mar tho mare ne jo Kenya bede migepe matimo nonro pod oling kama tuo. Penjo en ni to en ng'a mani kod duoko mar tho mar Chris Msando? George Bati, Ramogi TV. En gima lit ahinya ka geno marwa mana kaka nyuola no nigi biro yudo ratiro kata bedo ni kinde nyalo bedo mathoth. Familia ka familia bedo kod lit to koro gima gikwayo mar gima gigolo ni mondo timie nonro mondo gibed kod kue e dho chunygi. Kawadhi nyime eni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya koro siemo wang' riwruok mar Kenya Kwanza motelie gi jalup jatend piny William Ruto kuom nyayo siasa mageto miyo jopiny luoro ahinya te kaunti ma Nakuru. Raila Odinga kod jalupne Martha Karua gi jotelo ne kampen mar Azimio e kaunti ma Nakuru kama ne gikone jopiny mondo rangi gi wang' maber ni mar gin kod chenro makare mar bero ngima jo-Kenya. Odinga Karua notelo ne kweth mar Azimio tero kisera Nakuru. Kawuoth nochakore Elbagon, Njoro, Shabab, chuny boma Nakuru ka bang' ne gitieko twak gi alap ma Kisulisuli kuma ne Odinga gi Lange ochopoe to kuotho kuom okang' maromo kilomita 5 gi tiendgi kendo ka gifayo ne jopiny. Mano e kachung' od bura ma Nakuru West. Sasa leo tunalauncha Nakuru inaitwa the Freely Movement. E kinde no Odinga nochiwo siem mager ne kweth mag josiasa madhi nyime gi siasa mag miyo ogendini mamoko luoro e wi yiero mabiro. Nimesikia wengine wanatoa vitisho ati ukipiga kura namna hii wewe utahamishwa, ati wewe utaona cha mtemakuni. Wewe ni nani? Nakwambia ninyi kwamba leo hii mko chini ya ulinzi wa serikali inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Tarehe 9 na msitishwe. Mimi nasema msitishwe. Msitishwe. Mtachagua baba ili awaletee amani. Nani atachunga mali yenu vilivyo? Nani anatupatia elimu ya bure kutoka primary, secondary na university? Leo hii tumetembea, Mheshimiwa Rais Raila Amolo Odinga ameonyesha kwamba ni mtu wa chini. Ametembea zaidi ya kilomita 5 ili kuambia kwamba anasikia uchungu yenu. Odinga no singo ni piny owacho biro rida rita kwe kinde yiero mana ne ja-Kenya moro amora okohim kuma odakie. Kweth mar Azimio kata kamano nokone jodak ma Nakuru mondo neni obiro yiero jotelo man kod chia makare kendo maliw mago kod chini mibadhi ma giwacho ni osebedo ka mieno jotelo mag UDA. Kesi yake moja imekatwa kwa mahakama kuu kule Nairobi. Ameambiwa ile milioni 200 ilikuwa kwa account iende kwa serikali ni mali ya uporaji. Lakini kesi bado sababu wako na kesi ya kupora bilioni 12.7. Mimi nakuuliza, ukiangalia hiyo timu na uangalie timu ya baba na Martha, ni timu gani utaamini kulinda mali yako? Pita tarehe 9 mwezi
baada ya siku 11 rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Esechego bende kaka okang' mar ywayo jopiny modhuro chieng' yiero, Odinga notelo ne lange mar sidha yanga chenro makende ma otisi kaka Firimbi Movement mabiro neno ni jo-Kenya duto karomgi maluto mbulu ne Odinga tarik 9. Chenro mar Azimio no koro ibiro dhiro kendo tego kuom thuolo mandalo 10 modong' nyaka tim yiero. Mwisho watu wa asubuhi waende wapige kura. Elewa vizuri. Inaitwa rauka. Waende kupiga kura. Sawa. Kama rauka namna hii. Ukiona Ruto unapiga mara 3. Ukiona Gachagua unapiga mara 4. Gachagua ni hatari zaidi. Na baba anaingia round 1, 70%. Tuko pamoja. Kweth mar Azimio kagi manyo mbulu maromo 1,000 gi wiye kaunti ma Nakuru okondio piny miroth kod gi nyaka giko tarik 9. Kata kamano Raila Amolo Odinga kod jalupne Mikai Martha Karua okondio piny makoni mondo gibed mabor kod riwruok mar Kenya Kwanza motelo kod Ruto kagiwacho ni kinde duto osebedo ka gichiwo singo mak nyalo konyogi. Odiochieng' makiny Odinga gi lange ochimo kaunti ma Machakos. Eric Owenga, Ramogi TV, Nakuru County. Kapod wantie weche mag siasa ne jalub jatend piny Kenya William Ruto wuok tung' mosuo kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kuom luongo nyinge e romo mage kendo jiwe mondo seto mbulu ne jatend Azimio la Umoja Raila Odinga e yo mar kwe ma ok odonjore gi chenro mage. Ruto mane seto mbulu masawa mar Kenya okone kweth Azimio mondo were gi IEBC otim tije ka Walter Nyambaga nigi lerno. Mana kodong ndalo manok to jo-Kenya yiero piny owacho manyien. Kweth ma Kenya Kwanza medo gedo masawa mar Kenya. Ka Kenya Kwanza ogo tach Meru County, Tharaka Nithi kod Embu. Gai mar UDA William Ruto okawo thuolone mar ke kod jatende Uhuru Kenyatta kuom nyosoko wang'e kako ni ok en jadieri. Mimi naona rais anajaribu kugombana na mimi. Mimi namwambia rais, please my friend, wewe aushindane na mimi. Wakati ulikuwa unahitaji mtu wa kusimama na wewe, nilisimama na wewe. Nikakusaidia 2013, nikakusaidia 2017. Sasa wewe hausimami, wewe unaniuliza maswali mingi ya nini? Mimi wanajaribu kunihangaisha. Walinishitaki, wakaniweka polisi, wakanifungia. Leo wanataka kuninyang'anya pesa yangu. Hata ukinifunga, mimi na watu ya Mount Kenya hatuwezi wachana na William Samoei Ruto. Ruto otiyo kod thuolone thung'o kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo were gi duol mar IEBC ota chenro mage ma ok oket nyagete mathoth moketne. Ile inabaki ni nyinyi tarehe 9. Na ndio nimekuja kuconfirm. Tunachagua William Ruto kwa sababu yako na agenda ya kusaidia wananchi wa Kenya na kusaidia sehemu zilizobaki nyuma kama hapa Tharaka. Kenya Kwanza chiwo singo ne jodak ma Tharaka Nithi, Mbeere kod Embu ni gin kod chenro mabiro gero chumbi kod tije ne ojende. Tarehe 9 mwezi wa 8 ile manifesto tumepanga, tumesema agenda yetu number 1, tunapunguza gharama ya maisha kwa kusaidia mkulima, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,000, tuzalishe chakula ya kutosha ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Ogai mar UDA igeno ni biro chomo imbo mar Kenya seto mbolo kama ibiro paro ni Mudavadi kod Wetangula geto yuda tamalo 70 ne riwruok mar Kenya Kwanza. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kawadhi nyime eni kambi mar nyuo kuong East African Breweries koro medo yuto mare kod atamalo 124 nyaka siling bilion 15.6 ei komenda ma orumo giko mar dwe mar 6 higani. Kambino wacho ni uso mar kongo nomedore kod atamalo 27 kama koro ne giuso kongo maromo shillings bilion 109.4 e kinde makamano. Jatatije Marie BL Jen Karuku kata kamano ne ogolo yuak ni osuru ma igolo ewi mwanduno
osemedo pek ne ohala kama koro kwayo piny owacho mondo ket lwasi maber ma ok bi medo suru ewi mwandu no kinde ka kinde. We had great growth in the last 12 months, 22% up on volume, 27% to 109 billion for the year, and the profit, good profits. I think we are very happy with this profit, 124% growth versus last year, 15.6 billion shillings, and we are giving a big dividend, like Chair said, the highest we've seen from the history that we know, to 11 shillings. So I'm sure the shareholders will be happy with that. The macro environment where we are operating from COVID, and before COVID was over, we have the Ukraine crisis, petrol prices, drought. There is a drought going on, crop failure across East Africa, but we've managed to weather this storm and even done better. Nyakora mgajwangero kamano kumbero kodwe chakro nyaka gike weche mag ang'ichuelo nyinga uchengi Manuel. Ero kamano kwa mbudho kodwa nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo. Oritu masane. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kuleo gidwa dwal buko yoga sate. Igo yoga dwal leot to walinga linga. Koro do kae onge ng'ama biro dwaro winjo dwal. Ya happy yani serumo. Golo kumama, golo. Wangisini ma e kama watede, ma e kama walose. Mit maratari ni koro mungi wacho ni kete manaka kuka wachake kuka wadwa mmoke kuka kuneno wane ma wan ka karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chiengeso ka chakore sa 11 mamidhiambo. Chris Owino ka Nairobi, ma Ramogi TV.